kinde machon awinjo ni jaduong' kane onge wuoyi to ne podi chiko loro ne okogo dala. Asto kendo gimi imulna ni to gweno ma thuon gweno midhiga gogo dala ni itimega nade? Kalure gi ma wacho cha, wuoyi mating'o leni jodongo nodagi ni ke chon ne ji dwa kete mbele. Oniko ni mano ene modhigo mbele. Koro wuon gi ema bedo mbele to en oting'o le katok wuon gi. Kore ka gidhi. Kore ka wetene giluwe, kore ka min gi biro bedo chien. Mano kaka gino timre. To gweno ni, mipenjo ni, ma iluongo ni dayo wa thuon mar dala. En odongo ka, kiseting'o gwendi ni, to en idwa ni mondo rite kabisa ogwang' kik mondo cham, itweye ka kabisa. Maka pono nowuotho awuotha, to kogwang'o chame, to maisha ni ma dala ni rach. To dware ni mondo iruye piyo, inege ichame ka, goweteni, kapok ogwang'o make. Kore kiyud gweno machielo, mabiro bedo thuon dala.